moko ndiko machalo mana yang. Mano kaka dhi mbele. Orore machielo ng'ayudo kachiel. Sara Singa mar Nyarwang' Neno West Kanyamkago osedonjo kendo omore twak erokamano ahinya. Machielo ntiere kar kae ma Kenneth Matiba Makana owacho ni koth onyono Kakumba. Owacho ni wang'e tek. Mano matamre gi nono. Mano koth wang'e tek. Owacho ni mosna Oscar Omondi mano wuoyi maweyo timo jere kendo ne studio kiny ma kawuono. Erokamano ahinya kuom ote mari. Moko bende nitiere kar kanyo. Shem Kiongozi wacho Ramogi ler ka nitiere Kisumu. Oscar, nitie gino monego bed ni imedo ka nitiere kar kanyo. Nitie simbe mwada yudo kar ka bang' ka isewacho mwacho kar dhi Kisumu. Gima wakili wacho mar justice ang'isi ni Jaluo ohero miluongo ni justice. Number 2, ji te ohero justice. Shida ma wasebedogo ni osewewa chien nikech Jaluo ema niga mbele a fight for rights ma wakili wacho kande. Jok miwacho nothogo, be it 1997 clashes, chop kata mana weche mag change katiba, 80 to 90% gin jo dhot achiel. Samo wuoyo kodini iwacho ni nyalo bet nochumi rach, tang'o mo Joluo ling'. Niseche ma Joluo ling' to chumi gimoro kaka sirkal okethre to gimoko ok dhi maber. Raila ni mzuri kama kwa opposition tu. Ndiye asaidie watu. Gimparo bila no. Oseketowa against government all the time. Seche mawadhi lweny, mawakili wacho cha. Ndiyo ber ka wadhi lweny cha. Fighting for good of the people. And gima ber, common good is better than individual good. Ber mar jite, ber moingo, ber mar ng'at achiel. Lakini shida mantiere, at what cost? What cost any Kondele samunegji, Kibira samunegji, Kure inegji, kawatemo fight for a good government. Common good marjite. To joma benefit from the spoils of war. Kawase yudo. Kuro chopo, ni jokumanene oko participate. Ekelo katiba no, teach ma Kenya memara implemente. Samane wagore na katiba for many years. Jinotho. The Mumbai Daktari was my teacher. Benotho. Iginu. Kakelo devolution ni. Nobody shot. I watch my devolution. Nene chairman my devolution commission. But when the time arose, Nikoro onego no implement katiba, to Kenyans decided, ni some of the people must have mokonya bet no pingo katiba na mimi a chance no. The truth of the matter any gik mangane ne wacho kaka koro ginene katamna county government no kochundre ni nyaka support governor mondo iyud dongruok. Yes okochundre konego. What I told you ni wakili ber kenda wido gik mo wacho lakini gik mo wakili wacho kakonego bedi mano kende kile votka mopogre go kodu tiwoni kanyo kakonego bedi ok nyal lose mondo bedi kakonego bedi momiyo lose gi jok moko nikech kine makawuono intiere sirkal kinyuonge tiene dongruok no klebi nikech okeser governor 1 governor 2 e county mano emose temre for the last 60 years inyaloke nade loke eni watim the obvious jomoko kano yudo nadi ere gimomiyo Kakamega, for example, kiwe katamana Guinea, kiwe katamana Kuru Central Kenya. Kakamega has better roads. Nango, gin ga wishiwashi. Gigo tunyaka nisesa yudoka yudio donjo ngano talk gibet for front e agitate. For example, abro misi. Katandalo manyocha eludo volunteer sirkal. Pod one antagonize. Jomoko ne antagonize. Mago house CS mar sirkal ndalo malo uru chande jomoko pod ne antagonize sani koro kendo wakawo nyaka treasury tiyudo ka ng'ama ni mbele e pingo pod en na Jaluoni Orengo should be able to work with Mbadi. Orengo should be onego ti kod Wandai mondo implement gik moko Siaya. Ang'isi ni Siaya kama James Ugenya onge kata bank.
Child mortality, health, anyone more control health. Dr. Luga, PS mar health. Dr. Moth, Director mar health. Man is health. But kakuru some moyo stink mar health. Number 3, bende okwa watch ni 2027 wabrogo chukuri. Mano is a story for another day, of us. Sorry makawuono. And ni for the next 2 years gi, mama maida wachocha. Ni higi ni ariyo gi. Okubedi mos mondo wa benefit. I will take you through something. Martin. Projects osebedo go Nyanza. I can tell you per project. Nisiche manene wa cooperate. Ejimwana cooperate gi Mwai Kibaki, for example. Katamna wa cooperate gi Moi, NDP la cooperate gi Moi. Emwayode Maseno University Charter, temwayode ginene, emwayode Yomawuk Kisian, Kabi Usenge and Madiany. That is the cooperation. Wayodo nyaka barabara mawuk ginene. Lwadako Tieno, Tundori, Macho Lostema, Raphael Tuju is in government. You get me right? Number 2, Grand Coalition. MYUde, the Southern Bypass Mantere Kisumu. Airport Makisumu to be at international status. It is because of the Grand Coalition when we were cooperating. Sechema wa cooperate katamana gi Uhuru Kenyatta to iloso MV Victoria. Iloso Donam Kacha a cooperation no. A cooperation no ema cooperate kod William Ruto. Ema kuruwa yude status margirene marja Ramogi dinga hospital to parastatal status. So you can always see anytime mawatemo cooperate, something happens. Okinyal explain nagwo miyo mawukare kana nyuki kibiro ki inis nyoro nya wuk dala nya chopo na Naivasha by Sachiel, but I chopo Nairobi because we are coming by road Sauchelo Tieno. Why did you take 6 hours from Naivasha to Nairobi? Nikech barabara thin to jontire jam. Barabara mathin no poki winje ka jamu mako barabara madhinyeri. Niji omoke barabara for 24 hours. Nikech gin go para and dual carriage. Angomo miyo wane decide ni dual carriage Thika Road. Waket Thika Road 10 lane at the expense of Mombasa, Busia. Sanikoro Ker Masani mantiere Makoroge decided to do dual carriage Nakuru, Nairobi Nakuru at this particular time. Why? Because Ngacha influenced Gikmoko at his level. What ought to happen? Not that one. Unego bedniti mo policy. Tingi your policy biti mo research. Tingi your nipe sirikali keto kanyagi. Explain to me mome yo nego bedni can be my process rich ni thika. Akia kakenya lo explain na gino. Tony keche gi mome yo enni ndawa ni pidho Migori koregi aparo Cleophas ni ma Migori no. Ndawa ni pidho kanyo. To the processing plant marandawa ni kure, ni Thika. Because of skewed allocation of resources. My friend, Kikuyu constituency in 2022-23 budget need almost 15 billion on roads. How? To the entire Nyanza need almost 4 billion. Nango. En nikeche neno kwadonje iye kamipoge. Sani wan called Samatandi. Sani wan called budget committee mochono. To budget committee miwinjo ka wakili wachoni. They do the budget. To budget to go sometimes they become piece of paper. Okibed implemented to the letter. Kata budget bar county. If you put a Chilo, if you put a Rengo to record or Nyongo, ni make urushu wana budget mana wakado chande. Emolu, budget no kuluga most of the time. Emomi wani supplementary budget. Sache mino ka keru wuzo to wachon kacha waket road chande. Mage ginga gikmane budget cha. Gigi ikbedo introduce kaka supplementary budget. And onego ben katiba mwakili wachono. Kill is a lawyer. Onego ben ni wa implement katiba no. Yes, to the letter. But katiba no bokubera inya. Mambe osebedo kwa goiko. Katiba no kono bera inya. Katiba no can still be manipulated. Mondo development obed skewed madhikunde moko. Onego bedo wani katiba ma watertight. Katiba ma watertight. Oka ka jomoko nyalo manipulate bo wa end up ni jomoko yudo to jomoko koyudo. Koro wacha ni seche mwabet kacha. Wabed ni inyalo paro kaka jamoko. You can think like a rich man, but eating like one. Chiemo kaka jamoko, ichiemo gi uma Cleophas. To di chiemo mos. Lakini kikelo koke mesa.
tidwa puko nikech koro kumia chiemo to iting'o mesi puko te onge haja. Paro mar wakili is right. Ting'eni problem agika shida ma wan kuma be maduong' monego bed nube okonyo kaka jok mane media. Civic education ma wakili wacho chande en ni Jaluo osebedo the opposition mang'eny ahinya. Koro DNA mare rembe chal remo mar pingo seche moko. Koro mondo wa convince our people mondo bede sirkal nyaka wawuo kodgi mos temo timo ni yawa. Ok wabedie mos mondo opogi, wabedie uru mos. Kamu betie no wakele we uru goko kukanyo. Bedie mos matintu mondo jokata simgu matimo opogi mapogo kaen wandai to kel transformer. Ingen seche ma wandai keto transformers siaya to jidhi mang'eny jidhi celebrate. Jomoko wuoro to kone Jaluo ajayona stima. We don't have tap water. Bwana kidhi a central Kenya, every home nigi tap water because of 16 years of Kenyatta government, 10 years of Kibaki and 10 years of Uhuru Kenyatta.